it is government. To sasa ma government is involved gi issues mag jopiny, there is a sense of security. Emomiyo iyudo ka the hustler fund itself is anchored in law. Okay? So now the pension bit is now being worked on. First and foremost, bro bedo anchored in law. Sasa modi bedo anchored in law, there will be public participation. Pach jopiny te ibro choki ma penjo mineno kaka mwawacho ni to kuponi aketo to bang' ndalo moko koro ajony adwa dhi kata koro kadwa atimo nang'o. Pesa ni ok bilal. Pesa ni bro bedo e agulu no, kata intiere ni olo, kata isewuok, kata ijony, kata koro achieve the objective momiyo ni donje cha, pesa ni ok bilal, pesa ni bro bedo. Maka in gi wach mora mora kata mochwanyi, kendo inyalo dhi e court ka iluwore gi pend chik molosi marito agulu no, kendo court bro mi pesa ni no gi ilongo ni interest, ilongo ni nyenyo mane wiye go te mi yudi mi dokgo. Koro assurity en itiyo gi sirikal, the whole of this fund is anchored in law. The pesa mar jopiny no is protected by law. Pesa ni onge bilal, pesa ni nitiere. Gima dwa nyiso jowa en ni wachange our perception about loans. Onge kaka wanyalo stimulate our development ko kwa kao loan, nikech sami onge go, let's say ni ok yudo tich.